we call it Kinara Hospital, where we are now taking the bodies for preservation. Ramogi pod wadhi nyime koda miyo weche manyien mana ka gichoponwa e kindegi. Jokanyo e sekta mar somo dwaro mondo piny owacho oketie tim chenro mar somo e yor lony manyasani, mano digital literacy program. Mane ochaki kinde tend jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Ne giwuoyo kinde yawo kar kano od somo buge mbui mar skund primar Makanga e sub county Marongo. Jojuma nigi lipodno. Piny owacho bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne ochako chenro mar chiwo laptop ne jopuonjre e skunde mag primar mar jiwo somo e yor lony manyasani. Kata kamano, chenro ni mar somo ok osedhi makare e skunde mathoth e kaunti ma Migori kaluwore kod jopuonj kaachiel kod jonyuol. Onego bed nyathi somo, ok onyal somo nikech gino onge. Koro program to is okay, but gik minyalo timego ema bedo ma wich bar matin. Program ne sirkal oketo was good. Kaka skul ka no dhi maber. To nikech koro somo mobiro mar CBC, materials mae KCD pok nokete gigo. Mae osechuno moko kuom sikunde ka otenre roge mamoko mago mag piny owacho manyore mamoko mar siro chenro mar somo ka itiyo kod lony manyasani. Sikund primar mar Kanga e sub-kod Marongo ne oyawo ayanga kar kano kaachiel kod somo buge e mbui ma ong'ere kaka digital library madhi jiwo yore mag somo e skundno. Machalo kaka JSS, so many things idwa no be downloaded, I bedo projected, koro ka wan gi internet, odhi konyowa great deal. David Osiany has managed to donate to the school. Computer gibiro konyo wa mang'eny nyaka wan ma wan oko wabiro kamodo wasom. Wakelo computers e skundni nikech wadwani mondo nyithiwa otiegre e yore manyasani. Tinende ka idhi skul tikia tiyo gi computer tichalo ng'ama otimo nono. Jalup jatend Migago machon David Osiany ne otelo e nyasi mar yawo ayanga kar somoni. Ma en konyruok n'oganda, ok en mar skul kende. Wakele mondo jomoa e alwora mar skul bendo yud thuolo mar puonjore computer gibed gi skills. It's about bringing computer technology to the curriculum at schools, in primary schools, and helping young people from the very early years to feel that computer technology and computing is something as normal as writing and drawing would be. Jokanye sekta mar somo e sub-kod Marongo wach ni skunde osebedo kod pek e keto e tim somo e lony manyasani manochaki kod piny owacho higni molo 5 mokalo. Girure gichako digital literacy skill ni obed gima nitiere mondo konyo gendini mathoth. Ginyalo keto system ma materials ma KCD mipuonjogo CBC orwakie mana sirkal oketo ka. It will be good, but the challenge and pesa ma gigo bedo go downloaded and pesa ma ing'eyogo material no tim gigo will be costly. Because the government not even man we shall appreciate. Dwaro ma jokanye sekta mar somo en ni mondo piny owacho oketie tim chenro no mar somo no ma itiyo kod lony manyasani manochaki kod piny owacho higni mathoth mokalo.